To masawa mar Kenya, king'iyo Embu, Meru gi gwenge mag Agikuyu, gisebilo telo kendo gisebile giwinjo mitne. Mana ka iwinjo ne owacho ni nitiere mitne moro, dongruok mawuok kuom telono. Tiwinjo ka lek mare en ni kapo ni giyudo sir lwedo motegno kendo giriwore kanyakla ka jogema, ginyalo biro bede e telo kata loch kuom higni 100. Mano adieri mawuok e chunye nikech mit ma gisewinjo ka gino mit godo. Koro wacha wacha gima nie chunye ma kata kapo ni nok owache, to nodhi bedo kode e chunye to de rachie mogik. To nikech koro owache, ogolo odok e it ng'ama chielo ni kare ma e lek ma Gachagua nitiere godo kaka ng'ama osebedo e sirikal higni mathoth chakre ka ne en e loch nanga nyaka gikone mokoro obedo jalup jatend piny. Koro oseng'eyo mit mar gino higni 100 miwinjo wachogo. Onyalo wache kamano ka tugo manyiere to en bende en jasiasa mosego kwan mare mong'eyo ma kapo ni ng'at machielo ka akawa ni Gachagua nyiere to kinyne ipo ka koro kwan cho chak kwane mochop higni 100 kadier jogema go nie loch. Koro en golo odok e it ng'ama chielo ma samoro onge e kanyakla mar gema no to eto nyalo pangore nade mondo kik kwan mar Gachagua no donj kare. Wach mar adek, Gachagua loso ewi ikruok moneno ka gima en go to gi ji mamoko ma gisetudore godo kanyakla. Nineno ka ne ja, Martha Karua ma yande ne en jalup Raila Odinga e laro kom mar jatend piny yiero mokalo. Ne ochako nyieno duond buche kendo koro loke ni People's Liberation Party. Omiye nyaka rangi machielo. Kendo nineno ka koro noywayo ji mopogore.